Ramogi abiriyo oyang ni owito ngimagi ka mamoko mapok oyang kwangi oyudo hinyruok kaluwore kod masira mar apaya mane otimore odhiambo mayore gweng'a matimawi kar chung' od bura ma Buri kaunti ma Meru. Kaluwore kod komanda mar obila e sub kaunti ma Buri West Laura Imbacha, lori ne obayo yo kendo tuomo ji manyo nitie e geng' apaya mawuok Meru kadhi Nanyuki. Ji abiriyo ne otho kanyo gi kanyo ka mane oyudo hinyruok nyo ringo e ute thieth mopogore opogore. Ringre joma owito ngimagi otere kar kano ringre ma e od kano jogo ma owito ngimagi ma Nanyuki. At 18:20 hours involving a motor vehicle registration number KBQ 560L Isuzu CXZ lorry, which was being driven by one Michael Maina Kanyi, aged 36 years, and there was a motorcycle, a non-motorcycle, which was being ridden by one Eric Mwenda, aged about 25 years. He was pronounced dead on arrival at Timau District Hospital, and the said motor vehicle was driven from Meru General direction towards Timau, ferrying construction blocks. On reaching at the location of the accident, the driver lost control. He knocked down several pedestrians and the lorry landed in a ditch. As a result, the 4 male adults were dead, 2 female juveniles died on the spot. Ages, names, and a detailed report to follow.